5 to ji 5 gima nowuok. Nikech gimachielo madhi biro wiru en mana wach udi ma nengogi oyueyo. Be en paro mane kare? Wachaka ne kanyo mondi kapok wadonjo e weche. Udi ma nengogi oyueyo en paro maber makata in kanichako tich tachiel kuom gik madigombi mondo ibedgo kaka investment. Agedo dala, ang'iewo udi ji opango, pesa donjona. Mano paro ma ng'ata ng'ata nigo kata an go. Omiyo paro mar udi maber en paro mar udi moyueyo, ma nengogi oyueyo, paro maber. Kata mana dala kigero odi, diher mana gero ot maber kabisa. To bed maber ma is cost effective for your pocket. Mano ng'a paro ma ng'ato ok nyal tamore, mana kijaneko. To an gi chandruok gi wach affordable housing ni. Iwacho na affordable housing ni, dhi miyo the hustler nation, gimodhiera, thum moro ni kani hustler nation. Gimoro ma kidhi tim e-citizen, hustler nation. Social health security fund, hustler nation. Barabara midhiger, hustler nation. Ka pesa mabiro digitalized, hustler nation. To hustler nation is far away from gik miwacho. Koro affordable housing ni, awinjo kilande, ni jowa ibiro chul siling 700 to funde 800. Awinjo kilande. Koro penjo en, nikech an kaka ja project, aninge nang'yo end result and sustainability. Sama wasetieko gero udi gi affordable in the 47 counties. How sustainable are our hustlers economically? Nitie ng'ama pod dhi chulo gi pesa nikech utegi to ng'eno gidhi dake. Utegi bionge guarantee ni gin ma gidhi kawo. Gin giting'o simiti gi gedo gi tieko. For the moment, food is on the table. I support. Penjo na, population mar Kenya ka. Wakaw kata Nairobi ka. Koro wadwa gero udi Kibera. Adieri mane, probability mane, ni nyithindwa modak Kibera, koseger ute Kibera, to gidhi on utego. Nikech gilandi injili nis for the hustler nation. Mana chiel. Mano miyo I dismiss the affordability. Number 2, in mango ka jomoko tiye town ka, to ne gisegero ute mang'eny gin go, kata giseng'iewo. Kata seche moko mier kuonde mwae, moro wuonu moro kwaru moro nigi lo moro eka achiel. Isedhi ywae nya mabati ni moro ma ji opango achiel nyaka 50. Seche moko wat ni moro ne tiyo Nairobi ka, to se retire dok dala. In kokinyise no duogo manyi mondo bed ga affordable housing. Ng'eni Nairobi ka kata kubiro manyo odni otek, traveling okobinyal. Ariyo samono retire, pesa ne mar retirement be poko miye. Mano be machielo machien mang' wuoye nikech pesa injwa neno mudhuro molali e National Treasury ka, dhano to wuotho manyo pesa gi Nairobi, file to onge, jomoko chul pesa mok magi, kore wuoro ni to kata ng'amo ket ni CS mar National Treasury. Otimang'o? Od cha matis cha gi file gi digitalization ni otimang'o? Magik moko cannot be tracked. Omiyo en paro maber titime yo marach kora apinge. Owinjo bed no donjo ni wan gi land koro wanyalo invest. To kane gidwa wacho ni gin ga model ma gidwa ng'iyo unemployed youths or hustlers kaka giwache no. To ere kaka gi benefit? Nikech wawuone ni PWD ok nyal ting'o simiti. Ere kaka odhi chamo siling 700. Obonyalo gedo kanyo, is it a place ma is conducive for ng'ama chalo kamano? That is just to give an example. Okay. Omiya wacho ni analysis mane jogo miwa kapok wadhi e public participation. Clearance mar lopete in the 47 counties. Ute capacity ma this land can accommodate. Adek, ute ge gidhi bedo owned nango. Is it affordable in itself, the cost of utegi? Analysis of cost of ng'iewo odni kata pango odni vis-a-vis cost mano gerego. Is it affordable? System midhi chok go rent. Mano bo the public participation kapoko chak gero odni. Suppliers of this thing dhi bedo nango. Japiny bo yierego. Kosite moko waling, to wadhi bedo gi 2 contractors madwa gero affordable houses in the 47 counties. Nitiere gik mang'eny manyaka nyiswa e wachni. What is the rush?
nikech Homabay kamae wantiere gi nam. Amor ni sani governor mobilize opango wach investment conference. Wan magi gik modwa winjo. Machako tarik 27 nyaka tarik 29. Wan ng'i ni to nam wani wapidho pamba. Wantiere gi cotton. Wantiere gi njugu, pineapples, mako chia, wan gi rabuon kabondo. Wan gi niang' oduma ndhiwa. Ang'ane mono serikand ni prioritize gik manyalo empower the hustler nation, including an. Nikech kata ambe tinda an hustler, nikech yo wabere go taxed, ikia katitiyo katukiti. Koro Kenya ka wan hustlers wate. Omyo in short, apingo the model magidwa ketogo what affordable housing. It is not sustainable. Okodhi konye economy of the country. Nikech everybody cannot migrate from the rural, mondo duoge urban area. Everybody will not get chances of building. Okay. Ka ochako duoge gimoro mane goyi kibaji ne weche mag somo. Ang'o macha